Wamor ni mari ntiere kar kae mondo mi gigo duto ochopi e yo moro makare. Arwake chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango. Mbaka ne wadagoyo kodi to okan kenda. Antie ka kod welo ma bende anga koni ni gin elony mage. Jolony weche mag uchumi ma bende osebedo karango chal mar uchumi ma pacho kae kuom kinde. To moko bende achiel kuom gi bende koro puonjo weche gi mag uchumi mano koro karango e mbalariany. To e kidienje mopogore opogore wasebedo kar kae mondo mi wakoni ane chal mar wach. Kawuono ka wantiere ka e chenro mar mbaka romo. Wago mbaka ni kodi mondo mi miwa pachi ni to bende inene e yo machalo nade. Dibed ni omenda oduono e sirkal. Kose nang'o matimore. Nitiere chike mopogore opogore mabiro ka wacho kanyo ni ero jok moko onego bed ni wuok pacho ka gi kwan machielo mano mag jogo mantiere kar kanyo to kaka sano wadaneno wada mana pango ni manu chiw machiegni gin mage. Gin mago minya bedo kanyo ni luongo gi dho kisungu ni austerity measures kata gin weche mage minyalo keti mondo mi okungane omenda ma sirkal nitiere godo. Osetime sirkende machon, sirkal masani bende osetimo lendo koro ma ok tinne diriyo. Mane thuolo mosebedo kacha thuolo mar higa achiel. Waranga ne moko kuom gi kae to bang'e wachaka network okinyi ma kawuono. Kamara gi kanya kwara moge jwang gik mathoth osebedo kacha katimore to sani koro achiel kuom gi mago mano lan juma ma wantiere ni kuom wuodhe jotend sirkal. Wuodhe ma okum nyakwara moge jwang otingo kumo limbe mago maga somo rieko kuonde ma opogore opogore mago mawuok pandhe pinje maoko mago wuodhe ma kamago bende koro kum tiegruok oko mar Kenya ditimo nonro kod romo mag somo. Nitiere romo bende makelo jolony kanyakla, nitiere mago ma bende iluongo ni nyasi mago mag nyisruok. Gin magi bende ma pontiere kar kae mana mondo mi warange ni gin wuodhe mage ma ponono bende pontiere kar kae mondo mi warang kopogore gi abich ma pontiere kar ka gin mage ma pod nitiere mondo mi wakoni nyakora moge jwang ni magi e moko bende kuom gigo monego bende timo kuom wuodhe mag jotend piny jotend sirkal mago mane mige mopogore opogore. Nitiere nduso gi atamalo 50 mano kwan jowuoth mako jo machalo kamagi jatend piny Kenya, jalub jatend piny Kenya, minod jatend piny Kenya kachiel koda ka jotend migepe. Ondus jogo mawuotho korgi kod atamalo 50 tiende nango. Bende achiel kuom yore minya wachi gin mag kungo koso gin mana mag lombo oganda e kinde makoro giloso gi jopiny ka gichiwo milome makamagi. Kamachielo bende yono mondo moranga ni wuothe ma pod ikumo kar ka wuodhe jotend migepe. Jatend migao iwacho kanyo ni kik wuoth gi apisas mokalo 3. Machielo bende onge jachiw arita kata jating' ndaye madhi bedo kata ka wuotho kode kinde magidhi e limbe kata wuodhe madhi e pinje maoko. Ndalo mag limbe bende wacho kanyo ni kik kal ndalo 7. Tiende nango gino kenge mage mapontiere kar kacha. Aya nyakora moge jong ranga machielo bende mondo mi e kinde makoro ikumo wuodhe mag jotend sirkal nitiere wuodhe mag jogoro mogirore kata mago mag PS. Iwacho ni limbe gi kik kal ji 2 monego bed ni tene kanyo kata ka giwuok ka gidhi e limbe machalo kamago. Jotend migao gi jagoro mongirore kik bed oko mano kirango kanyo juma achiel mano bende kantiere kar kanyo ka irange kendo nitie wach machielo mantie kar kanyo ni onge jachiw arita kata joting' ndaye mane kinde magintiere kar kanyo bende nyakwara moge jwang mondo abeda ne kod ng'eyo ni jomage midwaro. Gini koro ka wuok e sirkal mamalo kendo koro donjo nyaka e counties nitiere wuodhe governors wacho ni limbe kik kal ji 3. Jotend migepe bende owuoth kendgi mago ka gintiere kata e county kama wuok e sirkal mamalo gintiere gi winjo mane maginyalo bedo ka gichiwo kata teko mane magintiere godo mondo mi gikon jogo mantiere e sirkal mano mar counties. Moko bende ma warang ni kawuono nyakora moge jwang kama moko mapontiere kar kae magi ma wuok ache lendo mochiw kod sirkal ka wuodhe mag jotend bede migepe bende nitiere kar kacha kiwacho kanyo ni ero jota tije nyaka tim limbe kendgi. Iwacho ni ng'ado jogo magisiko giwuotho godo to ok en kata make nyakora moge jwang gigi osebedo kata katimore kata e kinde mokalo kairango kanyo ni magi moko kuom wechego miwacho ni kumo chenro gi mago mag wuoth ma bende ka warango kanya kora moge jwang kumo wuodhe mag jotend sirkal
nitiere moko bende mantiere kar kama ng'eni yang' wayude thuolo mana mar rango mondo mi waler ni ginto gin gik mage maponono nyalo bedo kanyo ka iluwo achiel kachiel. Kopogore gi ma ka wanyalo neno mana machielo mano mantiere kar kae ka koro wachakane rango ni nduso budget ni induse e yo machalo nade. Ei komenda mano mar 2020-2021 mane sirkal mar Jubilee mantel kod ten migao mar omenda notel kata kod Ukur Yatani tend Uhuru Kenyatta nondus budget no mano ka iwacho kata ni weche mag ng'ado omenda madhi bed kata ka itiyo godo nonduse kata kod bilion 100 ei komenda mar 2022-2023 budget makamano ne ondus kata kod bilion 300 tiende nang'o ne giwacho ni kanyo oyo pesa kikethe yo machalo kama pek mar ngima nitiere mane kaka nonduse kendo konduse gi bilion maromo bilion 300 tiende nang'o ne uchumi marwa omenda ni nitiere kosita mana kunge penyo maduong' madhi duoko odiochieng' makano kama gi jolony e studio kar kae ka warango nduso budget no bende nitiere okenge mago mag nduso budget mano mar sirkal gik magisebedo ka gitimo kinde mokalo nyakora moga jwang' waserango tielo mokwongo kata mago mag ng'ado kata chungo wuoth mathoth ahinya iwacho ni ka giwuok ka gidhi e limbe iwacho ni chungo wuodhegi machalo kamago aya ka koro giwacho ni nitiere ng'ado omenda mabalang' kata allowances mago mabende nitiere kata ikinde mamoko miwacho ni kano bedi kimi kata 100,000 ing'ade ka ong'ade kata atamalo miyudo no tiende nang'o ka koro gidonjo nyaka gi omenda mabalang' ma imiyi kar kanyo ng'ado omenda mago mag go sime kata mago mag credit ma imiyo jotijegi mago mag sirkal nodwoke piny kata kod atamalo 25 koro credit kijayudo ga 1,000 ong'ade kata atamalo 25 mano nyiso ni gimene gitemo mana kungo gine credit kar kanyo chungo loso apise mago mag piny owacho mago ma oting'o mago mag timo repair kata lose mondo bede rang'eny moro machielo kata kinyalo berie mago bende ne ochung' kamane wacho ni magi kuonde maponono omenda mamoko ne nitiere mane dhi kar kacha koro omenda mane dhi kar kagi kuonde gi duto mano ng'adgi ne oketgi kanye gitiyo tich machalo nade e uchumi warangane kama chielo bende kama warange kae gin okenge mag nduso budget ni podi e sirkal tiyo gi nyamburko mar Volkswagen mano VW Passat ma engine ne romo kacha 1,800 mano 1800cc mano kel kata kod sirkal no mano mara Mwai Kibaki kendo none ka jatend migao mar omenda e kinde no Uhuru Kenyatta kano wuo kode kar kacha ka wacho nene mbele apise mago mag bad migao mochung' ne wechego mag omenda kata National Treasury no wacho ni mano e nyamburko monego bed ni tiyo godo ni mar ok omodh mafuta ni bende ok otera ahinya maintenance ne bende yot inyalo ti kode e yo makare tich motimo e yo maber e gimiyo sirkal no wacho ni nyamburko ni makoro bende nyaka ti godo osene ka itiyo kode kod jotend migepe mopogore opogore nyaka manyocha ka Junguna Ndung'u bende ne otiyo mana kod nyamburko no kochomo od bura mano mantie mana mita maromo 600 mane kama oringe kata kowuok e treasury kochomo bunge mano od bura kama bende gigo osebedo kata katimore achiel kachiel mano kilando kata ka isomo budget ne jopiny mane gima nitie kar kacha ang'waranga ne kar kae ni mar kama anga chope kama chielo ang'warange ni nyamburko ni ochal nade sani kata kitiyo kode jatend piny Kenya to tiyo gi nyamburko mane kata bende ang'wakoni ni jotend migepe gin gi nyamburko madaromo gi mano ma jatend piny Kenya tiyo godo to bende pod giluwo wechegi mano wach ni nduso go budget ang'warangi ka kinde mabiro mana mbele ka chungo nyiepo mag kombe kata furniture mago kombe mantiere apise mago mag sirkal kachiel koda ka ng'ado omenda mar chai kod gik madho chai jogi nowacho ni koro gida ng'ado budget mano ka irange kar ka kod atamalo 50 mano gigo mitiyo kata kuom madho chai snacks kachiel koda ka chai mantiere kar kacha mago be gin yore moko manyalo bedo kar kanyo nitie machielo bende mano mar wacho ni oganda dhi oti kod mbui e somo gazet ki ginyiew gazet aching mago bende pontiere kar kacha wadhi adhiya ka koro wadhi ka watieko mondo mi waranga ne ka adieri masani chalo kama nyamburko ma jatend piny Kenya sani tiyo godo kit nyamburko no en Lexus inene kanyo en LX 570 entiere kata gi nengo mane kind
milion 23 nyaka milion 25. Mano ka irango model ma oriembo sani ma higa mar 2020. Mano kama entiere. Engine mare en mar V8. Mano nyiso ni en gi cylinders 8. Kama entiere kar kanyo bende nyakwara moke jwang'. Sisi mare kata engine mare bende ka irango romo kanyo 5,700. Passat mano wach ni jotend migepe tigo, jo sirkal tigo en 1,800. En kanyo kod maromo nade 5,700. Gini modho mafuta we akoni koro ni en lita maromo nade. Maya adieri masani makoro nitie nyamburko ma jatend piny Kenya tiyo godo. Mano ka opogore gino ma bende pontiere karka mondo mi ang'warange. Ogolo teko kata mano mar horsepower maromo kanyo 362. En gi teko mamalo ahinya nyamburko ni bende kentie kata mondo mi owang' fuel miketo kar kacha mondo mi chako ogoli kar koteri kacha, ogoli point A to B. Owang'e. Wacho ni pek mar nyamburko no bende en kilo